Duol marango chenro mag jofwambe pacho ka Media Council of Kenya oseyo obila kuom monjo jofwambe kinde magi mako weche motenre gi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele. Jaratije mar Media Council of Kenya David Omoyo yangone jofwambo 24 osemonji gi obila e kinde ng'anyogo. Kendo duol mar IPOA okwach kich kod ogai mar obila owinjore orure mapiyo maneno ni jofwambo goyudo ratiro. Ero mano gibedo godo Naivasha malaro kewi midhiero mag jofwambo. Jofwambo go bende ochwalo ywak margi kod paro magin go ewi midhiero mar onge mar pesa e kembe mag fwambo gi keyo. What we have currently during these Gen Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases. The police should be investigated and should be really brought to book in terms of accountability.